Juang chenro en rameny pinyero kamano kuom yoro mogi TV mar miweche manyien wa koreyo makare mano ni bedo kod ng'eyo utendre gi weche go ahinya to kawacho gi mago mag thieth. Joma ariyo mar ng'anyo mar ute thieth mag ji giwegi chiwo thieth ne jotuo matiyo gi okuma mar SHA. Jotuo ywak ni nyaka e ute thieth mag piny owacho thieth kod okuma mar SHA koro pod pek mabire kinde makoro riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers osingo kao sei mar jopiny tich adek mondo migiriemb telo mar SHA. Kaka Youth Moni lero no jokanyo mag riwruogno pod nie ng'anyo ma osekawo ndalo 15 bang' SHA rem gi teko mar puodho jotuo magithiedho. Debe manyogo kod jatend piny kachiel kod gavana ma Nairobi ewi wach mar ne okumba mar thieth manyien mar SHA tiyo ogwe mabor kod moko kuom jotuo ma otwak kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Magi gin jotuo ma watwak goe kaunti ma Mombasa. Mujiandikishe kwa SHA, itatusaidia kupatia huduma zaidi. Hakuna kitu inafanya, tuache kudanganywa, hii yote ni uongo. Sisi wa Kenya si wajinga hivyo, tuache kudanganywa. Ukweli wa mambo ni kuwa SHA haifanyi. Pesa ya SHA, Ruto atuambie, President Ruto atuambie pesa inaenda wapi. So hospitali ya government sasa uende Coast General, uende akina Joho, uende hizi zote zenye ziko hapa area hizi zote. Hakuna yenye ukiingia tu naambia nenda kalipe. Unamwambia niko na SHA na kwa bei hiyo kitu haifanyi. So wewe nenda ukalipe. Phyllis Kalume achiel kuom jotuo mane watwak go koni kopogore kod yedhe mag gayo muomruok mar remo e leche mag del ma onyiewo kowuok ofuko. Jaode bende olimo od thieth mar piny owacho kata kamano yath kod omenda mar neno laktar gichulo kowuok ofuko kata bang' chulo okumba mar thieth mar SHA kuom higa achiel mangima. I'm on drugs which no hospital offers me, so I buy. Although I've been paying even NHIF. I have evidence. Madawa tumelipa. Kuona daktari consultation tumelipa. Yuko M-Pesa messages. So he's cheating Kenyans. So shida iko wapi? Tusiambiwe ukora. Me I'm tired. Kama kuna mwizi ashikwe afungwe tujue. Kaka jopiny bende gidhier ni report mar nonro mane otim kod komiti mane rango mwandu mag NHIF odhi kure kendo gidwaro mondo milero wuogi ewi kaka omenda mane nie bengi mar NHIF ne otigo. Ma biro kaluwore kod ng'anyo mar ute thieth mag ji giwegi e chiwo thieth ne jotuo mag SHA kaluwore gi gope mag NHIF ma piny owacho dagi chulogi kata bang' dar kowuok okumba mar NHIF. When NHIF was being discontinued, Kenyans were not told what was wrong with it. Because that's very important. Those of us may have been a member of NHIF from 1974. So I believe there are records, there are accounts for NHIF. We have not been told what happened to those accounts, where that money is. E kinde ma magi timore, bende riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers tich adek bago ng'anyo maratipo mar choko sei mar jopiny kendo chwalo gi e od bura mondo mi riemb jotelo mag okumba mar thieth kama oting'o jakom kod jatatije mar okumba no. We are going to be collecting signatures outside the Ministry of Health and outside the Social Health Authority offices, and the signatures we'll be collecting, we will be petitioning the National Assembly and the Senate to censure these officials and their facilitators and recommend their removal from office. In level 2 and level 3, we actually the clinicians who are there. So it means as long as the clinic officers are not empaneled, then you deny Kenyans their right to access health. Jokanyo mar riwruogni pod nie ng'anyo kuom ndalo 15 koro bang' SHA rem miyogi teko mar puodho jotuo magithiedho. Judith Omondi, Ramogi TV.